yero mamoko ma kaen subjects mamoko nyalo drop yiena timo gite mar pima nene to ngufuna oyiengore kanye kago kwano mambele nikech people are still unsure about their career paths. Magi matimorega kuom ngima dhano. Kamano. Yes. Koro mae kuma CBE pogre godo. Negeche give it timo accumulative total mar learning areas abiriyo. Yes. Madhi bedo examined. Koro ko ma compulsory gi gin ang'wen. Kasto koro ma kelo yiero ma wacho ni kelo yiero school cha. Yes. Those electives ma igolo from that list mar 571 ma wacho initially cha. Yes. Gi yiero those 3 electives. Koro i 3 electives gi opog gi into STEM based courses magombo mana pio mondo waler ne jowa mondo aduok jaduong odongo mondo one kama wacho ni lokruok maduong onge. Koro nitie biology, nitiere chemistry, nitiere physics. Ma ne onge chon moket manyien en general science. General science sani nyithindo gi kako wuok e grade 9. Nitiere somo ma gitimo miluongo ni integrated science. Integrated science oting'o chemistry, biology gi physics. General science en continuation mar integrated science but senior school level. Oting'o the 3 sciences in one paper. Mana mar bedo gi ng'eyo moro. Koro omiyo gi platform mar otimo physics matin, otimo biology matin, otimo chemistry matin. Koro ko graduate to based on performance mare that learning area onyalo fit in any STEM based program. Then nitiere computer studies, nitiere home science, nitiere drawing and design, aviation and technology, building and construction, electrical technology, metal technology, power mechanics, wood technology, media technology, gi marine and fisheries technology, mago donje STEM. Kibire social sciences pathway to wan gi advanced English, literature in English, indigenous language en awachni koro kaka anyalo tiyo gi our local dialect obed dholuo. Koro kadwa somo dholuo in depth matut to the school itself nyaka bed gi japuonj madhi puonja nikech ng'eni one thing gi language ji assume gani konyuoli jaluo nyuola jaluo to wang'e dholuo nyaka wang'i basics mag dholuo language subject verb order game. Yes, mago nyaka wang'i orthography ma that language nyaka elewa kaka bedo. Koro those indigenous languages nitiere. Then nitiere fasihi ya Kiswahili, nitiere sign language, nitiere Arabic, nitiere French, nitiere German, nitiere Chinese Mandarin, history and citizenship. Sani gitimo history and government. So change money history and citizenship. Geography o maintain. The religious education te odong CRE, IR gi HRE odongi business studies. Koro kirango learning areas ge mag especially social sciences indigenous kende madiang'o wachni omedre onge gigine. Kibire arts and sports science nitiere sports and education ne onge ahinya but kasi sino biro to negi chako train jopuonje. Then one gi music and dance, one gi theater and film to gi one gi fine art. Koro mano a number of learning areas. Koro ibiro yudo kamagi e senior school. Koro ibiro yudo kuma the drama nitiere kirango combination ma wacho chaka